Pero kama nyako Ramogi kumiero Ramogi TV odhiambo ma kawuono rwakni machiegni yudo weche manyien mag duol biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV an ka ilo Trevor Ombija nyako Ramogi ma en duol weche manyien na mawang'yo mago mosetimore chakre ne piny ru nyaka gesani kabinde tielo mar ariyo wabiro gi twak marwa kawuono nyako Ramogi dhimulo sekta mar weche mag sukari. E kinde thuolo ma okalo chien weche osebedo maka kod kacha e wi okang' mar sirikal deso kembe mag sukari mapachoka ne joket mwandu giwegi kuom higni 30 kama kuom jotelo gi jopiny koni ne oko kawo paro makare to sirikal kuni okenge oketi ma onge chandruok moro amora mabiro gore kuom jopur mag niang' kaachiel kod ni kembe go ochier kendo resi kendo sekta mar sukari obedo gino makelo ohala ne jopur. Yakwaro gi pachi en mane wadhi bedo kawago mbaka kod jakom mar board ma directors mochung' ne weche mag sukari e pachoka Nicholas Gombo. Wabiro kode mbaka nyakwaro mogi ka onyiso ni to gin ang'o gini pek mage manyalo betie ma nyaka jopuri krenegi to gin ber mage bende ma jopur dhi yudo e wach mar deso kembe mag sukari ma pachoka. En twak mwadhi bedo nyakwaro mogi kik bai nikech en sekta ma ondiko jomathoth sekta ma omi jomathoth geno kaachiel kod sekta ma bende jomathoth dwani mondo mi odonje kendo giyud resruok ahinya to bang' deso kembe mag sukari ma thothgi ne gin manitayo kod sirikal. Ka kamano nyako Ramogi mano en tielo mar ariyo to mokwongo gi thuolo ni wayud thund weche madito e weche manyien mag duol. Janon bugi omenda sirikal Nancy Gadhungu okoni mudho kwa omenda mag Hustler Fund kendo ok nyal yango omenda ma olal ka jood bura to dwani wuo oko aguluno. The respondent is admitted to a cash bail of 300,000. Doma Kibra oweyo Philip Aroko gi rambune wi buch nek mar jaod bura Ng'ondo Were ka omiye chik ni kikonyon kaunti ma Homa Bay. Koro kaseringa ringo to embo ringo biro mbele na to tuo mani kosetuma to kayo an nyaka njo gino timre kata puodho tamadhi okanyal dhi aluor matetni ateta ne jopiny manyakache kaunti ma Kisumu ogolo ywak ni ogwenge moko sani onore kendo kayogi. Arwakini machiegni nyakwaro Ramogi be thuolo mar ndiko na namba en 336 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, XN @Ramogi TV KE. Jaloko mara iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati. Machiegni Auditor General Nancy Gadhungu kone jood bura ni omenda mar Hustler Fund ma bugo johala matindo opong' kod penjo mathoth mag mibadhi. Magi timore kinde ma jood bura dwaro ni mondo chak nonro matut kendo chung wach omenda mag Hustler Fund. Gadhungu omedo ni yango ler mag omenda mag Hustler Fund kod kaka itayo hola mar pesano kaluwore kod chenro mar kaka iolo omenda no ok yot ni mar itime e mudho. Gadhungu loso e kinde manochopo e nyim komiti mar od bura mar budget ma ochuo e kom kod jaod bura Samuel Atandi. Between the financial year 2020-2021 and financial year 2023-2024, the government paid commitment fees totaling 6.569 billion on undrawn amounts in respect of loans signed between the government of Kenya and foreign lenders. Mr. Chairman, if we were to single offices which are adding value to this country, this is one of them. And honorable members, if we were to be fair to this country, this is one of the offices we should be supporting 100% matters resources. Listening to the Auditor General, in summary, what she has done, she has actually teased out the issues as a committee we have always been discussing. Issues which are not making this country move forward in terms of management of public resources. In 1 minute, I just want to say, issues of a projection of revenue. We have discussed them many times. Issues of inadequate budgeting. Issues of not releasing money for development at any point. Gikoneto achech Philip Aroko ma itudo kod nek mane en jaod bura ma Kasipul Ng'ondo Were owe thuolo bang' bedo e od ang'ech kuom ndalo 7 kanyocha pod nonro dhi nyime. Kaka jafwambo marwa Efinya Kidilero, jang'ad bura Diana Kavedza omedo rido ni Aroko pod ok nyal limo kaunti ma Homa Bay kendo nyaka ochiwo oboke mare mar wuoth ne doho. Okinyi makawuono
E doho ma Kibra, achich Philip Aroko, mitudo gi nek ma jaod bura makasi Pulo Ng'ondowere, nochako chwal e doho mar fwenyo kapono na apisas mago kwach kich osegoyo kang' e nonro margi. Mato kapis jamin wach kwayo doho mamalo ndalo mamoko 7 mar medo dino ne Aroko e tesend obila kata ubedo ni jang'ad bura e doho ma JKIA Irene Gishobi noweye gi rambun ma siling 300,000. I will still repeat that even when you gave the orders, I was a free man, but I still presented myself to the police station where the orders indicated that I was supposed to be. So actually they found me there. That confirms the compliance. Enyim jang'ad bura Diana Kavetsa, Aroko nolero ni osebedo kotiyo machiegni gi apisas mag kwach kich mar konyo kendo chiwo gigo midwaro nonro. Paro mabende nosir kod apis jamin wach. I would wish the court and the prosecution to make a fair judgment on me. And also wish to be vindicated on this governor. Eng'eto mare, jang'ad bura Diana Kavetsa nomedo rido chike ni Aroko pod ok nyal dhi e kaunti ma Homa Bay kaluwore gi weche mag arita. Bende nyaka ochiw nonro kod pichni mag wedene 2 ma bende odak e kaunti ma Nairobi kod chiwo obokene mar wuoth ne doho ma Kibra e kind mamoko. The respondent shall avail 2 contact persons who are residents of Nairobi, and they shall each deposit a copy of their ID as well as half photograph, not small passport, half photo. The respondent shall deposit his passport with the Deputy Registrar, Kibera High Court. If it is at Jomo Kenyatta, it should be brought to Kibera. And finally, the respondent shall not set foot in Homa Bay or be seen anywhere near the boundary of Homa Bay County, pending finalization of the application before this court. Kochopo sani, achije mamoko 11 pod odinegi e tesend obila mopogore opogore boma ma Nairobi machiwo thuolo makare mar nonro. Burano ibiro winj tarik 26 dwe mar 6 higani. Kata obedo ni doho oweyo achich Philip Aroko thuolo, achije mamoko mitudo gi nek ma jaod bura makasi Pulo Ng'ondowere pod odinegi e tesend obila mopogore opogore kendo igeno ni biro chwal e nyim doho kind tarik 3 kod tarik 11 dwe mar 6 higani mar fwenyo kapo nono kwach kich osegoyo kang' e nonro margi. Efinya Kidi, Ramogi TV, Kibra Lokots, Nairobi. Kowuok e doho ma Kibra nyaka Ramogi wadhi nyaka Siaya kama achije adek ochwal e doho ma Siaya ka itudogi kod nek mar Willis Ayeko mane tiyo kod kambi mar Wells Fargo e higa mokalo. Achijego magin Victor Uma Okoth, Samuel Onyango kod Duncan Ochieng nochopo e nyim jang'ad bura David Kimei kod onegi kod ketho mar nek makamano. E bura mane winj odiochieng' manyoro, jabero ma sirikal maduong' Johansen Oduor owacho ni Willis nowito ngimane kaluwore kod hinyruok marach mag wich. Ayeko ma bende ne olal dwe mar 10 mar tarik 18 higa 2024 kane oyud ringre mare e tong' mar Siaya kod kaunti ma Kakamega. Dichuo moro gi jaode ochopi e doho ma Siaya ka itudogi kod nek mar jochiko ma joot achiel manowito ngimagi bang' mach wang'ogi e odgi e gweng' ma Opanda e kar chung' od bura ma Ugunja dweche 2 mokalo. Christopher Owino gi jaode Roslyn Awuor kata kamano ne odagi ketho ma kamano e nyim jang'ad bura David Kimei kama ne okil ma ochung'negi okwayo doho mondo owegi thuolo kod rambun. Burano ibiro winji kendo tarik 9 mar dwe mar 6 higani kama jang'ad burano biro yango ka achijego ibiro we thuolo kata oyo e kinde ma anyuola mar familia manowito ngimagino to dwaro mondo tim nonro mapiyo. Ji ariyogo itudo kod nek kokalo e mach mar Ouma Adala, jaode Jacinta Anyango gi nyithindgi 7. To me that they can raise cash bail, 10 shillings per hundred each.
Sorry, I'm confirming the date, my lords. 9. And first looks okay. 12. 9 is okay, my lord. So 19. Tarehe 9, tarehe 9 Jodolo mawuok e piny Luo kokalo e bwo mabul margi mar Nyanza Council of Churches koro kwayo oganda mondo owuog oko kar rombgi e rwako welo kotenegi kod jatend piny William Ruto e nyasi mar Madaraka ma idhi bagi giko juma ni e boma ma Homa Bay. Jodolo go wacho ni oganda Luo nyaka koro nyis kido maber seche ma welo biro kendo gikwayo josiasa ma Kaluo mondo ketenge pogruok mora ma gin go eneno ni nyasi no rumo kod kwe. Jodolo go wacho ni nyasi no biro loko lwasi mar kaunti ma Homa Bay kod alwora mare ma nyaka sani oseyudo chenro mag dongruok moting'o nyaka alap mar Raila Odinga ka bende gikwayo oganda mondo omed mana siro sirikal mar William Ruto. Warwako kanisa mate gi jodolo te to gi members mag raia ma jo Nyanza mondo ubi uduto te warwak president gi mor gi hera mang'eny mondo mi one ni adieri wan kode watwiri chuny achiel mondo walam Nyasaye mondo kwe bedie ma weche manono kik bedie. Warwako ji te kik ng'ato dong' e nyasi ni. En nyasi malich mokadho mwadhi nene ber ma Jehova Nyasaye kolure gi hera maduong' ma Nyasaye oherowago jo Nyanza. Wadwa kwayo ji te ma Nyanza, bed ni gin kanisni, bed ni gin josiasa, bed ni gin youth, bed ni gin mine, bed ni gin nyithindo matindo, waherre uro odiochieng'ni, wanyisru hera nikech sama celebration ni dhi timore, ji dhi ng'iyowa e piny mangima. To mae sama wabe wanyalo bedo jokisera mondo warwak jogo manyalo biro mondo tim ohala, mondo bed kodwa, mondo konywa. Pok nwaneno, wadwa mnagon erokamano ne president kokalo kuom the host men Governor Gladys Wanga motimo ma. Jodak e kaunti ma Homa Bay owacho ni giikore mogik ne nyasi mar Madaraka Day ma ibago Jumapil manyien e alap mar tuke mar Raila Odinga ma yudore e boma ma Homa Bay. Gikoni nyasi mar Madaraka Day okelo dongruok mathoth kendo koro giikore mar rwako jatend piny William Ruto ka obiro donjo e kaunti ma Homa Bay motelo ne nyasi mar Madaraka Day. Madaraka nyalo biro Nyanza ka wagone erokamano. And gima daher kwayo Mr. President ni kodonjo ka wan kod capital face okwamo ka. Maga chiel gik ma kubiro to yawnwa mondo mi jo nyithindwa yud tich kaka wan youth. Wayud tich kuondego. To moloyo barabara olosonwa ka sing'eny nono. O stadium ka wamiyo kawuono stadium chalo mana gi Kasarani. Nyaka ne gini chak biro wasebedo gi mor, waseneno welo, waseneno gik mopogore opogore mane pok waneno, but koro wago erokamano ahinya. Lokruok ma Madaraka Day dwa miyowa mokwongo business wadhi maber, wajochiemo wauso maber, jotende ok waneno pek moro. Neno ka pot okelnwa ka ameli dhi nyaka pinje maoko nyalo biro go Homa Bay ka. Aneno ka paw ndege boyawnwa mar Ang'ongo. Ndege nyalo oko biro piyo kanyo mar Ang'ongo kabisa. Fish market boyawnwa ma modern. Madaraka ni aneno kokelo ber kabisa. Madaraka gimomiyo ber, onyalo medruok mar gerruok mar town. Winjo bednwa pile ka pile. Momiyo wadwa ni jo piny ma noko bi one welo ne kop Madaraka no nitiere puonj moko mibiro kelonwa ma be gi dongruok moko. Mondo ng'ato ka ng'ato bi one kaka dongruok nyalo konyo gweng'. Erokamano nyako Ramogi, dakika 12 bang' saa 1 mar odhiambo. Weche manyien mag duol kao yweyo mokwongo to kapok adhi yweyo no aneno ka William Nyadawa ka wuok mawego. Okoni entiere weche manyien mag duol kendo gin gi Brenda. Warito winjo twak ewi sekta mar sukari pacho ka. Erokamano ahinya. Bati ma kosore Frederick Ouma kata Gabo Woodmin Adundo kantiere Nyakune Got Homa Bay County. Waneni malera ahinya. Gin gimin gilongo ni Pamela gin go kanyo kachiel gi jaodi ilongo ni Cecilia. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Abo moja deno kantiere go Tregea wacho ni no maler kendo news chopone kod minode Lavenda. Erokamano in bende. Buche nek to okwako piny ni
do kaber to otim nonro e yo mapiyo mondo jomoro ratich gi oyud haki otieno maber ni ji duto te. Mano Fred Osuru ema wacho kamano. Erokamano Fred ka ikete Ramogi TV. Bati kaka pile waneni kendo waneno habari kawan Odili Gardens Kisumu. Ramogi TV neno maler adua wacho ni Mos ni Ros Nyamonga. Erokamano ahinya. Kasto Evans Oyuga Wasonga wuod Konge wacho ni omora ahinya kaka weche manyien molo e Ramogi TV. Ka uyueyo gi kanyo nyakwa Ramogi pur wan gi weche mamoko moduogo godo kana nyise ni twak mara ng'iyo weche sekta mar sukari biro bang'e. Gi kinde ni adhi yueyo ma en duol kik idhi mabor. Await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 022-638-838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Inti marus mapiyo piyo nikech weche osekethre ka. Rajiv ritane chung kanyo. Anodo wacho ni wachni mogik kae. Wuoge altar. Nikech kachopo kanyo tayudi kichung'e altar. To anabro timo ni gimoro malich ahinya maonge ng'ato ng'ata dalo kata chiel mabro timo arus kendo. Nabiro kae eka mondo wachnu ni wuode Marakesho la kayude keko ma intie. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere.
jopur gi ohala, kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Machiegni kendo nyakwara Ramogi bang' wuok e yweyo ma en Ramogi TV weche manyien mag duol dhi nyime. Obila ma Kirinyaga ochako nonro mar mako acheje moko mag kuo ma itudo kod monjo kanisa moro kendo magichwe gi madho divai kod chamo sakramit mag kanisano kaeto bang'e gikwalo nyiduonge mag kanisa. Ten kanisano mar ACK St. Matthews Mitithi wacho ni jokuogigo nyo turo kanisa kendo donjo e kanisano magichwe gi timo timbe mag sakrilego makamago. Jodak ma alworano odong' gi buok kod luoro ka giywak ni arita mar gweng'no sani ni kamarach. Waliingia kwa hii kanisa yetu, wakuja wakakuvunja dirisha na wakuja wakaimba piano, ingia mpaka kwa water table, kwa madhehebu, wakakuta kuna dibai ilikuwa imebakia, church wine, alafu na wakakunywa yote na wakakula sakramenti ya kanisa, alafu wakaenda. Hilo ni jambo mbaya sana, na ni vizuri tuwaambie watu waendelee kuheshimu madhabahu na waendelee kuheshimu nyumba ya Mungu. Kowuok e gwenge mag masawa mar Kenya kama jokuoge odhi ohadho sakramit molue divai nyakwara Ramogi wadhi e gwenge Manyakach. Jopiny e gweng' Manyakach koro dak kod luoro kaluwore kod weche ma ondie kata gwenge moko makoch masani koro konore kendo monjo jodak, laogi kendo kayo jogweng' e alworano. Mana kaka ripota marwa Millicent Adhiambo lero, nyaka sani ji maromo 2 ogwang' osemonjo kendo oweyogi kod hinyruok. E gweng' ma Kalwande mayudore e ward ma Southwest Nyakach, jopiny yango luoro makoro gin go e ngimagi kaluwore kod wacho gwenge makoro otuch monjogi kendo weyogi kod hinyruoge mokalo. Ma e picha mar achiel kuom ogwengego masani por kuom jopiny apoya kendo kayogi matamre gi nono. Diana ma johigni 32 kendo min nyithindo 4 lero kaka ogwang' nomonje okinyi mar chieng' tich Ang'wen juma mokalo e kinde mane okomo e puodho kane pok oikode monege. Ang'iyo to ken guok asudo kambele kapok ang'iyo ng'eya ni tang'ani ng'eya ka gine tembo ling takaw kidisa temo na baigo kase baigo kase kaw kidino mabaigo taneno kochungo ng'ang'ia kora temo na ring koro ko weya taringo madhi mbele kuchicho koro kase ringo tembo ringo biro mbele na to tuoma ni kose tuoma to kayo koro ko gik taringo kambele na kucho koro ko biro mondo chikri kuoma tabaigi kwe. Anyula mar Diana Caroline Adhiambo lero kaka owino gole kuma ne entie kapok ne oringo ma ochopo yudo Diana ka ogwang' oseinyo kendo kawe laro kode osiptal mondo yud thieth. Awinjo ka uwi gore kama mani go uwi ni uwi koro an bende ka winjo ta wuoge ng'wech ka ringa biro dala ka biro ni ta penjo chiwo dane ni to mino wizo ine mego koko ni ane mago koko to gino ka ini okaya ka ng'ia tienda ni taneno ka tiendo timore mo kabisa kidonda adek. Jopiny makono koro nono ka giwacho ni nyaka nene pok ne gineno gima chalo kamano e gweng'no. Gilero ni kopogore gi Diana nitie miyo machielo ma ogwang' nokwongo monjo mokayo kaka tamana nyithindgi ogwang' sani lawo kadhi sikul.
Asetedo kaka nasetigo higni madhi 20 gi wiye. To pok aneno gwang' machalo kama, kendo pok aneno gimotimo ng'ato machalo kama. Le mabira to bukore to kayo ng'ato kamano, an ang'ino gwang' ka nene to ringo. Gweno gi ka dhane ma gisebedo ka gikedogo kata guogi pok onyo ma gilao, mana dhane ma gikedogo, nyithindo madhi skul, mine ma wuotho kata mami mandi e puodho koro mama ni nyoni kome e puothe ka. Bana be nokawa gi wuoro ni to gwang' be kare nyalo lao dhano. Ewi mano jopiny go lero ni lwenjgi kod le mag bunge oriwo koda ka ong'eche ma kuom kinde bende osebedo ka pogo kodgi keyo margi gi ediere. Wan kod bende ong'eche bende nitie ka. Bando ong'eche chamo gik nyakache gal ong'eche dhi nyaka skul. Koro ong'eche gi bende nyowo ji opuro to gisechako sani bando temo ka gima dono iki bando no gidonjo giketho. E kinde ma giyango luoro masani wacho gwang' miyo gi ngimagi, gikwayo sirikal mondo wuog oko okelnegi konyruok. Nane mana manyo mondo nyithindo chiem to gidhi sikul. Koro an piny para kwayo sirikal ni koyie to konya yud yo thieth. Kwayo ni ka giyie to dilno be ginegi nikech seche moko jomoko be wacho ni pod gintie. Koro ka ginyalo pedhonwa gi mondo kik ginyinwa kata nyithindo. Kelwa joma nyalo makonwa gigi. Nikech wawinjo funi moko pod ntiere malo ka kendo giwuotho. Gintiere. Koro kwayo sirikal ni ging'iwa wang' maber. Yoro ng'er, yoro gwang' mondo koro gikony sub location magari moloyo noboch location mangima. E kinde ni ma jodak makalwande podum nono ewi gwang' masani otuch monjo gi kendo kayo dhano, gikwayo sirikal kokalo migawo mochung' ne rango le mag bunge mondo mi owuog oko bi okonygi e kedo kod le makochni mondo ngimagi odoge wang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kalwande, Nyakach, Kisumu County. Koro mugiwinjo gik matimore kopogore gi wach mar jokuo donje kanisa hadho sakrament kaso gidwe divai kaso gichwe gi kwano nyiduonge mag kanisa. To weche mag ogwang' bende koro chendo e gwenge ma Nyakach, ogwang' moro makoch ma koro sani lao mana ji, wacho ni en ogwang' ma ok mul kata mana gwen, to bende ok odewo kata le mamoko. En gima odwaro ni oneno kama dhano nitie to icha me ochwe kae. Gin weche nyakwara Ramogi ma nitiere weche mag duol odhiambo ma kawuono. Omiyo kamoro amora ma intie kapok adhi e yweyo mar ariyo ka waikore ne duogo gidonje twak maro bang' weche manyien mag tuke kaachiel kod motere gi weche mag ohala. Nokawo Gina Koko ng'isa ni waneni maler ahinya. Wan gi Minoda Okinyi Nyaluoro. Erokamano Gina Koko mano luongore ni presidential candidate 2040 adicha 44. Erokamano Jaro Soja koro ni warito twak kod Nicholas Odero Gumbo engineer mano chunsia kendo waneni Gor Mahia patron mar adek engineer Mike Musa Tiego Obote Wuda Sembo Sila Wuda Mbeta bende gi Polycarp KDF mar kod Victor Wood Game Kauda. Wacho kamano wacho ni koro warome mashomeji Dabi mano Raila Odinga Stadium Homa Bay tarik 2 tok Madaraka Day Green Army 001 Gor Mahia mano siep Dr. Raymond Omolero kamano Jaro Soja kine Ramogi TV eyo makare odhiambo ma kawuono. Kani bende aneno ka medo ndikna ka kod Evans Oyoga Wasonga ng'isa ni entiere kendo oneno Ramogi TV eyo maleo kendo eyo makare. Nokawo chieng'o mwa bende nitiere dala mar Kisumu kono nena yo makare. Erokamano ahinya wakawa ne yweyo gi kanyo. Imore bati Laura kawuok Omende an be aneni makare arito twak kabenda wuoro gik ma ogwang' timo e gwenge ma Nyakach. Polo Kuto mara Karombe School awuoro wacho gwang' ma Nyakach no nyakwar guoko cha pesa okonyo jo Nyakach ok abro miya wachno. Erokamano ahinya nyakwar Ramogi we wakayweyo gi kanyo ka waduogo pod wan gi weche mamoko manyien. Ma en duol e Ramogi TV. Kastambi mang'ur mokalo ema nyalo miyi puonj maberie moloyo Bill Gates. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa
kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Odonjo weche mag tuke kama riwruok matayo tuke mag adhula e pinje Afrika kokalo kuom jagoro margi maduong' Garon Mosengo Omba olimo pewe ma pachoka kendo rango chal margi motelo ne bago tuke mag CHAN ma ibiro bagi dwe mar 8 mar higani. Mosengo Gilange mowuok e log tich mar CAF otimo limbe pewe kaka Kasarani, Nyayo, Ulinzi Sports Complex, Kenya Police Sacco kaachiel kod alap ma Kirigiti. Owuoyo gi jofwambo, Mosengo lero ni nitiere gigo ma onego losi mapiyo kapok tuke go ochakore, kochiwo siem ni rem bago tuke mag CHAN pachoka nyalo kelo ng'ikruok e bago tuke mag pinje Afrika. Jatend migawo mar tuke Salim Mvurya korka koreto singo ni sirikal kokalo migawo mar tuke timo manyalore mar tieko gedo mag pewe duto michano tugie tuke mag CHAN. We notice, me and my delegation, a huge progress. A huge progress. Of course, there's small thing to fix, as the Excellency mentioned before. This have to be fixed. And this, you rightly to say, is a prelude of the AFCON. Because this will be the top, everybody looking for this, the AFCON 2027 year. As the government of Kenya, we remain committed to ensure that we host CHAN. This is going to be for the first time. And we have made the commitment, both in terms of financial and human resources, to ensure that Kenya, Uganda, and Tanzania, as already agreed, are able to host CHAN and also AFCON. Duol mara otayo kedo gi yedhe majingo del e kind jotugo adek kata timone jopuonj mawuok e ho mar okak tiegruok e kedo gi yedhe go kaka yo mar duoko chien tiyo gi yedhe majingo del e kind rowere manitiere e sikunde. Ka giwuoyo e kaunti ma Nandi bang' timo tiegruok ne jopuonj maromo 100, jatend tiegruok tudruok e duol mar adak An Wairimo olero ni chenro makamano geto chopo ne jopuonjre mathoth manitiere tuke mag ng'wech, ma olero ni e yo makende mabiro konyo Kenya kedo kod yedhego ma osekelo midhiero mathoth ne jong'wech ma pachoka. Sirikal kinde ka kinde keto omenda ne duol mar adak e konyo timo pim, timo tiegruok kaachiel kod rango kenge mag thiro tiyo kod yedhe majingo del e kind jong'wech. Aspects maybe such as the prohibited list, the anti-doping rule violations, the consequences of doping. So at least when we give them this knowledge, they're able to give the correct information to their students, and hopefully we're able to fight the vice of doping, because again, we cannot do this alone as an agency. We need to work with the community. We need to work with all the athlete support personnel to help us fight the vice of doping in the country. My advice to my young athletes in the institutions to follow the regulations that have been given by ADAC and on the topic of Kenya, because Kenya assigned a document with World Athletics. So we want our country to maintain the prowess in the global. And we are happy as teachers, because when it comes to instilling the learner those disciplinaries, I'm very happy. I think it will stop in Kenya, because when learners are growing, they are growing with consequences. They know the consequences of doing something, and they will not.
Ramogi kamano kuom kete Ramogi TV tielo mokwongo mar duol chopo e giko ne dakika 30 kama bang' kata mar weche manyien madimba mabende wamulo ni godo mosetimore gwenge mopogore opogore. Tielo mar ariyo en twak marwa gi wendo na mabende osedonjo e studio ka. Engineer Nicholas Sodero Gombo entiere ka, en jakom mar board mochung'ne weche mag sukari kaachiel kod kembe sukari e pacho ka nyakwa Ramogi. Wadago kode mbaka e wach mar deso kembe gi, ber ma jopur nyalo yudo, pek manyalo betie gi okenge ma sirikal medo keto mar ni oresi kendo ber sekta mar sukari thurka. Omiyo kamoro amora ma intie twak kaka no ka jomoko sechako ndiko na nigi rito twak ma e thuolo ma kawaduogo to twak chakore achiel kachiel. Kuom thuolo duto jaloko mar osebedo Wilson Ochuka. Kik idhi mabor, duol tielo mar ariyo mar twak biro bang' yweyo ni. Kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine matagi ma eno kelo ladha. Chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Mamit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
adwa wacho ni wachni mogik kae. Wuogi altar. Nikech kachopo kanyo, tayudi kichung'e altar. To an abro timo ni gimoro malich ahinya, maonge ng'ato ang'ata dalo kata achiel mabro timo arus kendo. Erokamano nyakwa Ramogi kuom kete Ramogi TV wa donje twak marwa ma en tielo mar ariyo mar twak kata tielo mar ariyo mar duol na singo ni ya moko sendiko kagiwacho ni girito twak aya koro thuolo chopo wan ka kod engineer Nicholas Gumbo en jakom mar board mochung' ne weche mag sukari duto mag piny Kenya. Wadani wago kode mbaka rito kembe gi chalo nade weche osebedo ka iwacho kendo jotelo kaachiel kod jopiny nitiere kod paro e weche mag deso moko kuom kembe ma kinde mokalo ne gin kembe mane wacho ni gin mag sukari mag sirikal ka iketo gi lwetgi giwegi. Ber mage manitie, pek mage manyalo betie, ang'o ma japur nyaka ng'e, ang'o ma jogo mantiere kata ma ngimagi oyiengore sekta mar sukari nyaka ng'e. To kembego ting' margi koro dhi bedo mage kinde ma gikawo yanga ting' mar tayo kembe ma osebed kitayo kod sirikal ka thuolo ma kama omigi kuom higni 30. Nyakwa Ramogi en twak mwadwa ng'iyo ni to bende obiro miyo piny Kenya bedo kod nyalo mar chopo dwaro mar sukari e pacho ka koso diponi ng'ikruok pod nyalo betie. Gin mise mage ma sirikal biro luwo mar ni kembe moket kembe gi lwetgi otiyo makare ma ok gigajore gi weche moko manyalo miyo chuny jopur gore kata sekta mar sukari bedo kod pek. Machiegni ma en duol tielo mar ariyo machiegni ahinya engineer Nicholas Gumbo. Amor kuom bedo kodi odhiambo ma kawuono. Abende amor kuom chopo. Sukari en gima mit, to miyo twak ma kawuono be nyaka bedo mamit. Ne jogo ero dange ka in. Lakini wane mwathoth. Jonang'e mathoth. Machiegni nyaka thuolo mar muso nyikwa Ramogi Ajwang' ka Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma untie konde duto mag Kenya. To moloyo jothurwa Siaya County, jodala mar Arieda, jogweng'wa Sembo, kamoro amora ma untie, amosu noimre uru kendo bedu machiegni mondo watwak kanyakla. Erokamano engineer Amor kaka asewacho mar bedo kodi. Deso kembe mag sukari wachagi kanyo. Nyiso nang'o nikech ma weche mathoth osewuok mara ni ibro ma jopiny lo, mara ni ibro tim ang'o, jopur ok bi yudo haki gi gik machalo kamano. Deso kembe gi hie kuom higni 30 nyiso nang'o, tiende en ang'o mondo japur kata ng'at ma samoro dier gombo donje pur mar niang' kogeno ni ber biro koro ng'eyo gima odonje. Yes. Erokamano ahinya kuom luonga mondo atwag gi nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintie piny mangima nikech ang'eyo ni TV mar Ramogi inene piny mangima. Masama watwak ni ja Amerika, jo nagi man Amerika nene, man Europe nene, kata man Asia nene, kamora mora magintie. Adiera mantie, of course, ing'eyo ni lokruok. Samoro kato ber, ji mang'eny, dhano ng'iyo gi kama intie. Ndalo manene, ok en dhano kende by the way. Ndalo moko mane watimo physics A levels, awach niko chakre O levels nyaka A levels nyaka university, no nyiswa ni gimoro amora ohero kama oyueye, kata obed mana mtoka mochung' ohero kama oyueye. Emomiyo inwang'o ni ka mtoka okwamo to kata wawach ni un kama mechalo pap kata kama ridre, muya midhirego mondo chak sudo ng'eny molo muya midhirego kosechako sudo. Omiyo onge rach ka jopiny ochiko itgi mondo ng'e to lokruok mabiro bedo ni. Lokruok en gima nyaka obwog ji, ok mar niang' ni kende. Ndalo mane an mjumbe, yes, nene mama moro ma en campaign mara okona ni ng'eyo ni kama ine mjumbe kabedo mjumbe kariyo gabiriyo nitie wadu moro ka ma hapeni okubedo maber odak e chiro, to ji wacho ni ma min gi minwa gin nyimine.
owadu ni odak e chiro to iti ringo gi mitokni madongo. Golo owadu ni dhi gedne. Kamoro but skul moro korwa ni Sangla. Kora benda kawe, adhi agedone. Wagero ne ot maber, maketo ne otanda, nen ngama wiyo lokre matin. Ochalo ngama wuotho duk ma wiyo lokre. Dhako bende ongego. Kora adhi akete, to kwat dhi chieng' mwadhi miya ot ne wan gi disi mararieda, ay maracho senindo. Kora wadhi miya, koni wuod ma, nindie godhro, to koni nyathiwa kidwa konya, pedhna mna par piny ka godhro ni biro goya piny. So, lokruok. Jo Luo kata jo Kenya nigi haki mondo gipenj lokruok ni. Ber biro betie nikech ma ok gima yande ging'iyogo. Yes. Kadwa na wachi ni kama nyowa chope. Kembe marego niang' mag sirikal ma Kenya osebedogo. Ne wan gi Ramisi, nolore. Ne wan gi Miwani, nolore. Koro manyocho dong' sani, nyocha en Muoroni, nyocha wan gi Chemelil, wan gi Nzoia, to kod Soni Mawendo. Adiera makende kawawe siasa oko. En ni kembe gi, nyocha chalo ng'amo dhi osiptal to tere ICU to setho. To podi neno iye kadhi malo to dok piny wuono yue to kara mashinde matimo nadi. Emagoye. Awacho kama nikichango. Yes. Ka kichopo dwe mar 11 higa manyien. Kemba ng'wen gi gope mane gin go. Mano nego gi chul mane gin go. Ne romo bilion 1 bilion 117. Bilion 117. Mondo ayang kanyo maber. Sani wuod Luo ka ng'ato koni ni kwan achiel nyaka milion. Michako mana 1, 2, 3, 4, 5, 6. Michop 999,999. Aiti koni milion. Mano bro kawi katin ka ok ichiem, ok iluokri, ok inindi, ok igwonyri, ibeta beta kwenye tich mitiyo. Ko kawi ndalo matin to ndalo 40. Kwan achiel nyaka milion. To bilion ena milion go 1,000. Ndalo 1,000 kiwacho ni to the nearest romre gi higni 3. Matende ni kwano bilion 1 bro kawi higni 120. Kwano bilion 1. Winjo kanyo higni 120. To ne wan gi negin gi gope maromo bilion 117. Masirikal no ng'ado gope gi oko. Gope go kata ne ben mna nigi chulo higa ka higa gi chulo bilion 1. Ne gibro kawo higni 110. But ng'eni sama gi chulo magi to gope machielo bende dongo. Gimanye sirikal okawni joma ng'eny paro ni en gimo chakre sani. Gini no chakre ka 15 kani e parliament. Ma parliament noko ni kama koro wachope ni. Koro nyakwane kaka inyalo chier kambini ma parliament no go etik. Kajopo hika 18 ne mano nayudo ka koro oure mapod nie telo. Nolos gimoro ni Sugar Task Force. Badiera mantie. Governor Kakamega Maeno Paranya emane jakom ma task force. Governor Kisumu manen Professor Peter Anyang' Nyong'o was a member of the task force. Makata signature mare kade gichiwo report ne President Uhuru Kenyatta 2020. Dumara Beach signature Nyong'o ni kanyo. In fact, task force no chiwo kadwachgi to kembni gi osebedo motengre mayo minyalo konygi go eno usgi malo mondo usi ute mantie kanyo mondo usi gi mwandu duto tema gin go odhi okawo ketie lwet jok ma iluongo ni private investors. Gine gidwa no usgi te. Ne gidwa ni usgi ok desgi. Sani wadesogi. Yes. Watimo gi miluongo ni leasing. Yes. Pogruok kendo uso to kod deso. En sama desogi. Ubed udi man kuro, ubed lope man kuro, en poden mwandu raia. Dine wa usgi magi di koro mwandu manie lwet ng'ata. Mane pogruok mantie. Shida mantie.
ngene wan jo siasa yes wan gi miluongo ni bad manners okine thuolo makiyudo gimoro kata mna gima dhi donjo kuom gima mar dhano idwa go e siasa nyocha neno giluor mang'eny ka Professor Nyong'o wuoyo ka gimo kia gini abro mi copy mar Sugar Task Force report ibro neno ka chiel kuom jok mano yie ni mondo usi okodesi ng'ama nogo sei en Anyanka Nyong'o ma governor ma Kisumu en a public document makati dhi nene tibro nene so kochopo kamwadwa wuoye gima konyo ngima jothurwa nikech king'iyo kembe mantie sani kembe mag sukari yes sani wan gi kembe 17 e Kenya ka ariyo kuom gi ok ti kidhi Kericho County wan gi kembe 2 machielo iluongo ni Soin ok oti sani machielo iluongo ni West Valley otiyo kibiro Kisumu County wan gi kembe 4 in fact yes gin 4 Moroni Chemelil Miwani to kod Kibos magi kembe mathoth karibu 80 wi 100 mag joma tiye maybe ohingo kanyo 90 wi 100 gin ogandawa Miwani sani ok ti Moroni tiyo Chemelil tiyo Kibos bende tiyo kidhi malo yo Western kocha Busia County wan gi kembe 2 achiel iluongo ni Olepito mani Teso South achiel iluongo ni Busia Sugar Company mani Matayos kidhi Kakamega County wan gi kembe 3 achiel en Mumias achiel en Kabras achiel en Butali kidhi Bungoma wan gi 2 Naitiri manie kinde Bungoma gi Trans Nzoia to kod Nzoia kidhi Homa Bay County wan gi Ndhiwa Migori County wan gi Soni kidhi Narok County wan gi kembe 2 migero sani achiel iluongo ni Ngata but Kabencha Kokontie achiel iluongo ni Transmara mosebedo kuom ndalo mang'eny achiel iluongo ni Soit mana wacho mokwongo chane en Soin makore en Soit ai mogik wan piny yo Kwale but Kamanera misintie kamiluongo ni Kiskol Kwale International Sugar Company Limited kiketo makorwa koni gima dwan dalerni yes kambi miluongo ni Olepito mani Busia mantie Teso South yes gi kambi miluongo ni Busia Sugar Company mani Matayos yes karibu nus mag jok matero niang' kuro gin joluo mapudho niang' mapuro niang' Ugenya in fact ng'ama tero niang' mang'eny mogik e kambi miluongo ni Olepito en ja Ugenya ok ja Ugenya ja Buholo mawuok but Sigomre ka jomoko paro ni kata kembe kaka Mumias achiel kuom jok manyocho nwang'o bonus no yie nana luong nyinge ka e pesa manyocha president ochiwo maneno kona osepuro niang' kuom higni 40 iluongo no Dongo Roya aka miluongo ni Nyaranga e Sigomre mano kwa ni wuod Gumba sepuro niang' karibu higni 40 wang' nyanwang'o bonus diyud na Ruto monda wuogo ago nero kamano kembe makanyo kata mna Mumias karibu 25% mag joma tere niang' gin joluo kiriwo Mumias iriwo Busia iriwo Lepito miriwo gi kembe wa dekgi oganda wa mang'eny chiemo kowuok kuom niang' midhiriwo gi Soni midhiriwo gi sukari mago 100% oganda wa so samwa keto siasa machalo madwa thiro kaber ni ai niang' ka kendo ber biro bedo by the way niang' nigi pesa madwa na nyisi oganda luo mondo ng'e kata mna sani si county kamwa Yala Swamp achiel kuom niang' mang'eny mirego Kabras itimo Grai Sugar mawuok Yala Swamp niang'e gi jok thoth joma tiye gin oganda maluo omiyo adiera mantie en ni kama nyowa chopeni ma ok ne en jatuo mojuro donje wang'e madwa no dhi ogol ni ojuro ma no chalo jatuo manene dhi e wuoth hai marach masiro wuok tiende mtoko dhi onyono kwa e bamne nyaka dhi piny kikawo bandage ni twego tielo no bro tow to tow no nyalo dhi nyaka wi ng'ani mano tielo ming'ado ne wasechopo kitimo korka management
management wacho ni kidwa loso matin titimo gimiluongo ni total quality management. To ka en gima nyaka ng'adi titimo gimiluongo ni business process reengineering. Ne wachopo kama dwaro business process reengineering. Gindalo matin masebedo geni yankani God willing by sani koro an gi dweche 6. Yes. Ang'eyo ni niang' nigi pesa. Gimomiyo ang'eyo ni niang' nigi pesa, weg kembe mag niang'gi achiel jok matimo ok weg kembe mag niang', sorry, weg ponge marego niang'. Gini achiel kuom jok momewo molo ng'ata. Sani ote manyomiwa gi tich manyomiwa en ni pesa kik bed mana kuom joreg niang', nikech ing'eyo sorry, ne ok ifulo na nyingi in full. George Bati. George. Yes. Ing'eyo George. Mondo kwe obedie piny. Ka un ji 10 to nego bed ni at least ji 7 nigi yo magikonyre go, nikech ka ji 7 konyre to ginyalo mako bad ji 3 modong'. To ka un ji 10 George, to ng'at achiel ema nigi yo mokonyre go, koro ka ji 9 modong' ginene to wang'o iyi. Ji 9 gi biro keto pachgi kaka ginyalo donji ofuk ng'ama nigi konyruok ni mondo gigol oko. An kaka jallo mong'eyo ni niang' nigi pesa, tich manye wuon piny omiyowa kendo sewache kata publicly ni mwandu kik bed na kuom joregi niang'. Mwandu obed kuom jopuo, nikech adiera mantie ma joma ng'eny ok ong'eyo, niang' ok losi e factory en na tije pogo usi to kod sukari. Sukari ok losi e factory, sukari losi e puodho. Jokumi losi emomiyo inwang'o ka sani kidhi oteri e puoth niang' ma niang' osechiek, inyalo nyamo niang' kuro tiyudo sukari e iye. Tijgi ma joge timo en mana kaka watime gacha. In sami nyamo niang' timuonye pige cha, kidhi keto pige cha kata kisiro ka kirego nguru. Michwake sukari wuok ema ni kore en sukari nguru. So adwa na wachi kaonge luor mora mora. Ni jiowe keto siasa e wachni. Right. Gimora mora manyien. Kata mana nyathi konyuol nyaka bedie challenges. Okay. Iluongo ni nyathi konyuol, for example, dine bed nyathi nyuolo to chako ng'wech. Nyathi ok dong'eyo ni kiringo carelessly migori piny tihinyori. Nikech biro kawo di mane kaka itimo. Challenges nyaka bedi. Yo ma ji wuothe samoro kudho nyalo chuowi, but that is not, mano does not mean ni kore we wuodhi ibiro ing'eyo ni kaka wuothe to bed careful. Challenges biro bedo, but kama nye wachope kikemni wang'wen gi onge yo mora mora mane nyalo konygi molo leasing, and to me aparo ni mano was the best alternative possible. Thank you, engineer. Yeah. Ito mondo jo pinyo ong'e malong'o ni to tienda deso ni en mane, ber mane manitie. Iwacho ni chandruok kata pek nyalo bet, ok en chandruok ahinya, pek nyalo bet. Ichiwo ranyisi gi sama onyuol nyathi kochako wuoth, kudho nyalo chuoye. To ting' mar janyuol en ni nyalo nyiewo ne akala ma kata ka koro dhi wuoth ten gi chirni kata konyono kudho, kopo ni moro pasore to en kuma hawi marach. Ting' mar sirikal ma ochiwo kembegi ne ji kuom higni 30, ne kembe mamoko kuom higni 30 mondo gitagi. En mane machal gi mar janyuol ma nyiewo ne nyathi akala mondo kik kudho chuoye. Ting' mar sirikal mondo geng' midhiero manyalo mako japur e kinde ma koro kembegi ni e lwet kembe mamoko. Mokwongo adwa na ler kaka aselero ni ok en adiera ka ng'ato wacho ni gini nochakre higa 15 watieke higa 40, en gima otimre kuom higni 10. En gima dhano samoro ka gimoro chakre ji ong'e wachni to kodhi mbele to ji dhi ging'e yore machielo, nikech ok jo Kenya te ma yudo konyruok giwuok kuom niang'. Koro nyalo bedo ni kuom higni 10 gi jomoko ne wigi owil. In fact ka janeno ka governor ma Kisumu wuoyo initially amor no dhi moloko ni ok nowacho ni ok odwar gigi, to nikech na kwento kara wiye no wil nikech maybe higa 22 higa 20 bor higni 5 bor, lakini ting' ma government nyoka oka. Mokwongo asewacho ni achiel kuom gik mane mono factories gi tiyo maber en gope magin go manochopo bilion 117. Mase sirikal osegolo oko. Gope machielo manyocha ne nitie ne gin gope minwang'o ni ng'ato for example puro Moroni, otero niang',
Samoro tero ni ang'o dwa tero go nyathi skul. Dwe achiel kalo, dweche ariyo kalo, higa romo, nikech ni factory to rego pile. Yes. Kapok ochule. Higa mokalo, sirikal nogolo omenda maromo bilion 1 gi milion 700, 1.7 billion. Mago pego ncha no tiek te. Dwe mar 11. Gopego no tiek te. Mar ariyo en gowi mar jok matiye factory go. Higa mokalo dwe mar 11. Gowi mane nitie ne en bilion 5 gi milion 300, 5.3 billion. Kanyo be sirikal nogolo milion 600 mane no chul godo ogolo go modok bilion 4 gi milion 700, 4.7 billion. Tingeni dhano chiemo pile. Ichulo gowi, sorry to say this, but ochalo tuo mar cancer. En odongo ga mna kodhi malo kodog piny. Koro nyaka nye chul mago kendo gowi chako medre kendo. Nikech tie kembe moko ma kaka Nzoia for example. Kendo en gimok ni kare. Ka jotelo moa area man Nzoia wacho kaka imagi mwandu. To Nzoia nadhi Nzoia tarik 17 dwe mar achiel tich abich. Engineers madongo mamoko nokong'uok na university mosetiyo karibu higni 35 koni pok yudo msara kuom higni 2. Makana biro kanyo bende ni ne gin joma richo, ne ging'e ni anabiro ka ting'o chek ma ji obiro mani mshara kawuono. So ting' ma government kao kemnigi ok nyal tiyo ka sheria okolo. Yes. Achiel kuom sheria maduong' mogik en ni ng'ama osetiyo kata mana muma wacho jatich bergi msache. Achiel kuom gik maduong' manie government okao en ni mondo mshara duto modong' ma nyocha ya wacho ni chakre higa cha nyaka sani government osechulo bilion 1 milion 200, nyocha no chul milion 600 higa mokalo. Sani be manyo team leasing ochako chul milion 600. Koro modongo jok mane tiyo kuro higa ni kochakre tarik 30 dwe mar 6 nyaka tarik 30 dwe mar 6 higa mar 26. Yes. Pesa modong' ma en gimoro pok watimo gimiluongo ni audit, pok okol gi mondo ng'e adiera nikech jomoko bende nitie ma samoro wacho ni ma pending salaries to ng'ato bokete mare moro modwani kasama ji omiyo wangi to wuodhi oyuyo. Yes. Koro wadwano tim audit mondo ng'e to pesa mwacho nodong' ma en gimoro ka bilion, sani en gimoro samo weni en gimoro ka bilion 5. En adieri ni pesa ni modong' koso moro be nie iye. Alright. Tapani gimonego wawuoye maduong'. Nikech gimwatimoni en ni jo Kenya sana sana jok manie kuonde mipidhe niang' kaka an gi in George. Wachalo jok modhi chiro to wakoni an gi rwadhani adwani mondo ing'iewe. Ok inyal bedo mamor kiuso rwadhino. For example, nidhi chiro wan kaka rwakocha chich dhok mantie gin riata iseme, gin akala, gin bondo, gin aram. Ok inyal winjo maber ka for example kaka kawuono ne en chich bondo, ing'iewo dhiang' bondo siling kata na 500. To kisepidhe mosechiemo to koro bang' dweche kata na 6 idwa teri aram to ng'ato dwa miyi 300. Hapana, katin to nego miye kata 800 kadhi mbele. Yes. An kanye madwani mondo nego wawuoye gisani king'iyo mwandu duto ma Kenya ma jo Kenya sana sana wan jok manie within the sector mania mwandu mabiro wuok. Yes. Pesa ma ji ang'wen giketo nikech Moroni okaw gi kambi miluongo ni West Valley. Yes. Chemelil okaw gi kambi miluongo ni Kibos. Nzoia okaw gi kambi miluongo ni Rai Sugar. Awendo okaw gi Busia Sugar. Higa achiel madhi mbele kani jogi keto bilion 12 mondo kembnigi kidhi Moroni sani George nikech en public company. Dier Road Factory chalo ng'ama rego ni ang'oko nikech witado notengre morumo. In fact mane nadhi kuro tarik 19 dwe mar 12 to koth ne chwe to lemo mane an ge chunya ni kodhi ni kik biye gi yamo nikech witado nyalo gore piny sa saya. So en gima mondo kata mna yudo jok moyie ni dwa kawe as is nine wanwang' joba tijgi tek de gikono weyo kapok wakawo to timie uru repairs moko matindo chali e giot. Okay. So bilion 12 but
kwaseketo bilion 12 koket bilion piny mar Kenya remember ni piny mar Kenya en jok modak e Kenya mwandu duto ma Kenya itiyogo gi jo Kenya kwatimo estimation sukari mibro usi pesa mibro chul dwe ka dwe miluongo ni concession fee goodwill mwadhi yudo pesa michiwo ewi sukari ka sukari tan ka tan moregi wa estimate ni idhi ket bilion 12 to bang' higa achiel katin to nwang'o bilion 96. Erokamano engineer kembe ma nyose bedo katiyo mag sirikal omi kembe mamoko itayo gi kore dita gi kembe mamoko diponi kembe ma bitawe nyalo kawo gi kaka second tier kata kembe matindo kopogore nikech kambi kaka Sony kuom ranyisi kambi kaka Moroni nen kambi mane ong'e kaka kambi maduong' kuom sirikal kokete ne ng'at machielo ng'ani nyalo kawo kaka obed kaka sub company ne kambi ne manyien go sani koro bed kambi moro matin makonyo mana kambi machielo mane en godo ma samoro nyalo miyo jopur bedo gi chuny mar jonika koro keto mana kambi matin samoro benefits mwanyalo yudo bende nyalo bedo matin tiwacho kani king'iyo pek mag niang' mawuok madhi kembegi ahinya nyawuok gwenge makaluo nyiso ni oganda makaluo ema osebedo gi chiwruok mar puro niang' gin ang'o gini ma dhi timore mana ni kembe gi ok obedo kaka kembe moko matin sub company dhi support moko manitiere ka to mar ariyo poni ng'amo mi kambi sani mondo mi ota ok odhi gi jopur e yo makare ang'e nitiere thuolo mar manyo kambi machielo inyalo tero niang'ie kambi machielo kaka in miero ka japur to poni kambi mani machiegni kodi ok otayi makare bende sirikal nigi lwedo mar ng'eyo ni ka ok utimo maber kaka nwawinjore koro wakawo okang' makama mondo japur ma en japiny oyud ber iseleme kanisa ma joroho joroho diga gwen aluonge ni baba askari chung'e rangach askari mochung'e rangach ne sirikal en Kenya Sugar Board magumbo tel kanye pok jogo kawo achiel kuom gik mane wa negotiate minimum matin mogik mobiro duogo ne jo Kenya en adi ne gise confirm koro kaka askari miluongo ni Kenya Sugar Board makata juma manyien waromo gi kembegi no wacho ni within 1 year remember ni ka okitimo kamano mondo ireg niang' e Kenya ka ng'ama chiwo license en ng'ama iluongo ni Kenya Sugar Board and Kenya Sugar Board license imi ka gima ni wacho ni timo cha itimo kok itimo tigole oko so Kenya Sugar Board nitie but ok mano kende jogi jo ohala en ng'ano manyalo dwa ni mondo loko ohala to di ohande modhi nwang'e gini nikech kako medo rege kambi kaka kembe nigi by the way ema nie gi capacity mar rego niang' king'iyo kambi kaka Nzoia katiyo full capacity nyalo rego niang' tan karibu 5,000 odiochieng' kodiochieng' wan gi gima waluongo ni conversion rate kirego niang' kila achiel to kila di mag sukari mikete usually in around 10%. So Nzoia karego at full capacity every day obro golo 500 tons mag sukari. The same to Sony, Moroni, magi kembe man give Moroni is about Gimoro 2,200, Chemelil is about 3,000. I think I need to confirm the figure. So gimomi yo katamna sani achiel kum gik majoge kuongo tim achiel kum gik momiyo kembegi nyocho ok nyal rego niang' mondo gol sukari kiwango midwaro nikech machine soti higa ka higa idwa ni mashindegi mondo ichung rego niang' kisechungore ginuongo ni annual maintenance mondo ng'i masindegi lak pong chalo nadi kama sukari itwoye chalo nadi that annual maintenance koro wadwa ni the first step majogi dhi timo ni mondo gitim complete iluongo gisomo total overhaul ma these factories mondo giduogi to their as factory capacities manyalo kawo ndalo marom nade within 1 year. In fact ok within 1 year kembe kaka kawuono awuoyo gi ng'amo kawo Moroni okinyal okochuno ni nyaka lor kambi completely nitie sections moko minyalo keto kawuono waketo ka na wuoyo kodgi gikoni within 1 month gisechakorego remember wan go hala mwaketo negi ni nyaka gimiwa kapok higo rumo so most of them ase wuoyo gi Moroni poka wuoyo gi Kibos mokawo Chemelil poka wuoyo gi Rai mokawo Nzoia but abo wuoyo kodgi within the week but anyalo nyisi ka nigi chiel ni kang'eny to dweche ariyo to gisetimo the mini maintenance midwaro so that companies factories ginyalo keto their total capacity mondo gichakrego
And government, any interest mar government, any interest mar millers, any interest mar farmers, even transporters. Yeah. Ang'o gini makoro kembe gi nyaka tim nikech kuom ranyisi king'iyo kata mana kitiore ma samoro jopur ne tiyo godo. Wacho ni japur inyise ni koro ogol niangi hiyo rach ng'adi pesa mar tero niang maendi koro bedo kata transportation cost no obedo matin koro japur ok yude gimoro. Be nitiere kaka koro kembe gi omi chek mar neno ni alwora mag kuonde magitie achiel kuom gi yore mag tudruok obedo makare mondo japur kik chak bedo gi weche moko mar niang olewo kia nang'o manotimore ni tinga gino moko. Ere kaka ma udwa konyo godo japur mondo basically obed gi chirni ochako yuto kowuok sama niang wuok e puodho nyaka sama oyudo bonus mage bang' uso. One kaka Kenya Sugar Board, yes. King'iyo chik mari iluongo ni Sugar Act 2024. Wach puro sukari ok en ma national government kende. Nikech sukari puro counties. Oriwo county government emomiyo kata mana ndalo manene watimo the stakeholder. Yes. Achiel kuom jok maneno telo mbele e wach mar dwaro chiwo dwaro ma japiny ne gin governors. Governors wan gi about counties karibu 17 mipure niang. Governors kote. Chakre governor Masiaya, governor ma Nandi, all over. Governor ma Trans Nzoia, Uasin Gishu, Busia, Migori, Kericho, Bomet, Narok, Kwale. Yes. Gin karibu counties za 17. Shida mwasebedogo. Nitie jo mang'eny momi tich. To tich magitie na siemo jomoko ni ok tim mari. George ng'eyo maber ni saa asaya matinga moting'o niang' kalo nitie uno moro moriw. Yes. Gi county government. Uno no riwe nikech ang'o? Oriwe nikech gi collect cess. King'iyo chik mari Sugar Act, chik mari niang', jok matimo those access roads ok gin Sugar Board, ok gin farmers, ok gin millers, gin governors. To hai marach ni Kenya kama ngima governor masenwang'o kundi nyaka nya wuoth te ma jopuro yie ni konyo gi marach rach. Yes. En Kenneth Lusaka ma Bungoma. Marach rach. Siaya ok tim. In fact Migori to kata ni ok tim. Migori ok tim. To sama gidwaro annual license fee. To gidhi twe nyaka geche mag Sony. Mane achiel kum Sony nigi cases gi Migori County karibu cases moingalo fachiel nikech geche gitwe pile. Jakwa yiere ni ng'ato ka ng'ato tim their part. Piny ni dongruok mar piny ok en gima idhiro gi ng'ato achiel. Governors kendo kama nitie nyakwa governors sana governors mag joluo. Ukawo ses gimomiyo George gimomiyo idwa ni governor okawe. Yes. Neno ni komiye millers kato miye farmers. To nikech governor en ng'amo keti office. County government kalure go mbulu ma japiny matiende ni jotende gin jopiny. Yes. Koro chik wacho ni kaka jotende gin jopiny nyako tine jopiny kona ka kona mar county ne bila mapendeleo. Emomiyo pesa niketo negi. Governors mag joluo please. Yes. Says ok en pesa muchulo go salary. Says en pesa muloso go ndeche ma niang' kale mondo jok makalo gi niang' kik keth de jopiny. Magi manyako yang ne jopiny ke jiparo pesa gi kao everyday magana sama wuoyo kodi ni koro ketu uno ka idito gatinga makalo. Please, ma ok en pesa michulo go salaries. Ma ok en pesa mitero go ji ni biro moki hotel ya kifahari. Right. Ma en pesa biketu nu nikech jotendu en jopiny mondo utine go. Mar ariyo. Yes, kwatieko engineer. Kawatieko. Yes. Wan gi gimiluongo ni Sugar Development Levy. Poko chako tiyo, ing'em na kaka Kenya en. Ochako tiyo karang'o? Wan wadwa no chak tiyo dwe mar achiel. To jo Kenya gimoro no biro ka ni court. Onge chieng' madhi office moka nwango no teru a court. Kora kwayo kama katieko. Yes. Board mar Kenya Sugar Board. Yes. Otingo ji 11. Kum ji 11 go president yiero ng'at achiel kende. Ma en chairman. Ng'at machielo yiero gi Council of Governors osebiro. Yes. Ng'at machielo Cabinet Secretary mar Treasury osebiro. Ng'at machielo Cabinet Secretary mar Agriculture. Mago ji 4. Private millers jok marego golo ji 2. Mano dhano 6. Iwinjo. Ae to jok ma iluongo ni growers jopur niang'. Yes. Wan gi zones abich. Yes. Zones abich. Kisumu iluongo ni Central.
Homa Bay Son Gazon golo ng'ato achiel ji abich. Yiero sani wasetimo polling stations en yiero ma serious wanyaga gi polling stations gi returning officer gima kwa jothurwa en wach marach kabisa nya winjo ni Migori ku jok madwaro bedo directors ma Migori ne joromo kamoro ma jogore monego wa ng'ato please waketuru kwe jogi bedo kuom ndala dek higni adek kende to bedo se wachni kaka Central motingo Kericho tingo Bomet otingo Nandi otingo Kisumu kaja Kisumu kawo higni adek higa machielo county machielo makawo jo oket kwe gimiwa directors mondo wateru niang' malo to bogi kakwa Uganda luo ng'ama ni kami pure niang' kembe modonjo mokaw niang' modonjo motimne gi leasing gi jogi biro chako chiwo bonus abena dwani sama chiwo bonus taneno ka joka nyanambori edo kawo pesa gidhi tero ne mine magidago mondo bed maleny kawuokie pesa maniang' yigi obed maleny to de pien gi bobed maleny. Nicholas Odero Gumbo Nyakwaramogi en jakom mar board mar sekta mar niang' Kenya mangima erokamano ahinya nobedo mjumbe marari dakine mokalo kendo pod ong'iyo gi lek maduong' ni sekta mar niang' obedo makare kendo res jopur bende erokamano kuom kete Ramogi TV twak mar duol abedo ka ilo Trevor Mbija nyinga en George Bati oriti masane. Walendo tho mar Mama Victoria Atieno Abondo manotimore tarik 14 dwe mar abich higani. Jonyuol ne gin mosenindo Andrew kod Margaret Ogola mag Gem Marinyo. Ene jaod Vincent Ochung Abondo, nyieke en mosenindo Mary Opela. Nyithinde gin James, Gloria, Janet, Maureen, Christine, Thomas, Maurice, Cynthia, Potamia, Assumpta kod Tony. Mondi yawuote gin mosenindo Margaret, Paula, Bena, Jemima, en mar mosenindo Douglas, Dozy, Jeff, Bob, Tokel. Oweyo nyikwaya 14 kod ndhuklunda 5. En nyamin Dr. Ombaka, Ken, Mary, Knight, David, Wycliffe gi mamoko. Yueche ne gin Joshua Amolo, Charles Abondo, Philip Abondo, Dick Amolo kod John Ongidi. Ringre nogol Avenue Hostel Mortuary Kisumu.